Tabe thuolo matudri kodo nyakoro mgajuang machigne chendo ni nyinga Lydia Okeyo. Kaja loko marwa en Winnie Adoyo. Oganda jo Kenya rito gigeno duoko ma joyal buche abiriyo mag doho mamalo mogik kata mano mar Supreme kiny nogol ewi bura mar kwedo yiero mar kom jatend piny Kenya. Joyal bura go osebedo kandiko ng'eto margi nyaka nyocha gitiek winjo burano chieng' tich abich. Dono nyocha opedho moko kuom weche mabende gidhi miyo pek e ng'eto margi. Nyakora mogi, ng'eto dhi bedo machal nade? Kaka saa medo ng'adore, jo Kenya koro chiko itgi ka girito kaka doho mamalo mogik biro ng'ado bura wi ng'ur manochwal e nyimgi kikwedogo yiero mar William Ruto mar UDA mane jakom mar duol mar yiero kod kiew IEBC Wafula Chebukati olando kaka jaloch e kom tend piny Kenya. Jong'ad buche abiriyo mag doho no kotelnegi kod ogai mar doho Martha Koome ema koro oganda rito mar ng'eyo yo ma piny Kenya biro luwo kochakore wuok tich tarik 5 dwe mar 9. Kaluwore kod neno manokinde opedho e nyim doho ewi yierono mondo ging'ad bura, joyal buche nyaka koro biyang malong'o neno manokinde opedho mayango ka bende masinde manotigodo ne ni kod rang'iny makare kod arita ma owinjore kata ooyo. Doho bende kolo ka bende nitie neno moromo ni mibadhi noketi otese mag Form 34A manie mbui mag IEBC kod kadipo kama ne okelo chochni e lando duoko. Gidhi bende dhing'o nonro mar kolo yo mane choro nyime yiero e kuonde 8 ne nyalo miyo yiero ok otimore kaluwore kod chike. Ewi penjo mane gipenjo okinde, gidhi tiyo gi duoko mane giyudo mar menyo kendo ng'ado wach kotenore gi mane okelo mutni kod kaka ne onyalo donjore duoko mar ombuch jatend piny. Kaluwore kod kwano manchogore do mar yango kaka ne ogo ombulu kod ka be nitiere jachung' manoyudo atamalo 50 komedi achiel, joyal buche abiriyogo bang' yango adier dhi ng'ado ka be dwaro mar chik ne ochopie yor ombulu mar lando jaloch e kom tend piny Kenya ahinya e kidieny mar 38 mag chike ma pacho ka. Ratiro kod tin duto koro nitie kuom doho. Bang' nono, piedho, chungo kendo kolo adier kotenore gi neno mane okinde mag joma ne odonjo kod mane odonjnegi opedho ewi duoko mar ombuch jatend piny, joyal buche abiriyo mag doho mamalo mogik ni kod yore 4 mar biro chiwo duoko margi ne jo Kenya wuok tich tarik 5 dwe mar 9. Magi oting'o ng'ado ni Ruto ne oloyo ombulu e yo makare. Ka doho ng'ado ni William Ruto ne oyudo loch makare, obiro bedo gi thuolo mar chamo muma kaka jatend piny Kenya mar 5 tarik 13 dwe ni mar 9. Mar 2, doho bende nyalo wito oko loch mar Ruto. Ka doho wito oko loch mar Ruto, gibiro lando mondo jo Kenya odhi e yiero manyien e ndalo 60 kochakore odiechieng' ma ging'adie bura. Doho bende nyalo kolo ng'ur ewi Wafula Chebukati kaka jakom mar IEBC. Ka giyudo ni ne otimo ketho e lando Ruto kaka jatend piny Kenya moyier, gibiro ng'ado ni ok owinjore mondo mi Wafula Chebukati bed e apis. Ma koro nyalo chuno mondo mi omany jakom manyien mar IEBC. Penjo en ni to bende yiero jakom manyien mar IEBC nyalo timore e ndalo 60 mowinjore time yiero machielo. Doho bende nyalo ng'ado wach ewi duol mar yiero IEBC owuon. Kapo ni ogol jakom mar IEBC, penjo biro bedo ni to bende IEBC ni kod jokanyo moromo mar chung' ne nuoyo yiero. Magi duto oganda jo Kenya dhi ng'eyo kowuok kuom joyal buche abiriyo mag doho mamalo mogik e ng'eto mar bura mar ng'ur manochwal e nyim doho mamalo mogik Supreme Court ewi ombuch jatend piny Kenya. George Bati, Ramogi TV. Kapod wang'iyo mago